Rawera moro ma jahigni 14 manochwad gi magina 11 leboma Manakuru e kinde ng'anyo manobagi e pacho ka juma mokalo ntiere kod midhiero bang' risasi 5 dong' e dende. Familia mar rawerano ma ja klas 9 ntiere kod pek mar manyo omenda mag thieth bang' lakteche rem golo lisasi mag raba manomoko e dende kaluwore ni kuonde ma lisasi go nomoke nyalo kelo midhiero ne rawerano ponono ni ogolgi. E gweng' ma Bondeni, Nakuru East, waromo gi Caroline Chepkoech e dalane. Orito wuode manogoli osiptal ndalo 5 mokadho bang' ka nochwade gi risasi mar raba nyadi 11 e ng'anyo mar pingo paro mar chik mar omenda manobagi e pacho ka tarehe 27 dwe mokalo. Ana maumivu. But saa zingine hata usiku anaamka anakaa chini anaanza tu kuita Gai. Gai namuuliza ni nini? Ananiambia anasikia uchungu. Namwambia tu avumilie, kwenye Mungu amemtoa ndio mbali. Juu hizo vinonda bado ni mbichi. Ni fresh kabisa, ikifunguliwa hivi utafikiria ni kitu ya saa hiyo. Wachore ni rawerano noyudre kin jong'anyo bang' kane min mare ore ng'iewo yath eka bang'e obila nochako laore gi jong'anyo. Nilikuwa hapo kwa chemistry, nikalala karibu na chemistry, nikalala chini. Ndio hapo wakapata njia kunipiga hizo risasi. Kwa gari hata si ya askari, walikuwa tu kwa gari. Walikuja tu wakaanza tu kushoot watu. Aliponishoot, alinishoot alafu akaniambia mkaende nyumbani. Nyake sechegi en kod risasi 5 mag raba e dende bang' lakteche luoro golo gi kaluwore gi fuoni mag del ma risasi go nitiere magiluor ni nyalo kelo ne midhiero. Hizo shimo ukizihesabu zilikuwa shimo 10 za mgongo, ukiweka yenye ilipita ya mdomo zote zikawa 11, lakini ya nyuma ndio ilikuwa sana 10. Saa daktari wa medical nye walitoa mmoja, ziko zingine 5 na anastahili aende theater. Rawerano ni kod midhiero kaluwore ni otiyo gi siling 300 pile ka pile mar luoka dhondego kendo ong'iewo yedhe makuyore me kinde mabende ok onyal dhi mbele gi sombe nyaka chieng' oyud nafuu. So naona kama hii wiki hakuna darasa yenye ameenda, so bado hata masomo inampita. Na si kitu nitasema ati Monday ataenda shule. Haizi andika juu ni mkono ya right, zililalia mkono moja zote. So hata kuchukua kitu kupeleka kwa mdomo na hiyo mkono anatumia left ni kazi ngumu. Familiani ni kod geno ni Josamaria Mang'uon biro winjo ywak gi bang' piny owacho lando ni gibiro chiwo kony ne familia mag jogo manochwad gi magina gi obila e kinde mag ng'anyo.